Mar matatu mayande obwogo weyo chulo osuru ne tend kaunti ya Migori kage ywago lwasi marach mar tich kod midhiero moko koro oyiedhi nyime kod chulo osuru bang' bedo kod romo gi gavana ma kaunti ya Migori Dr. Ochilako. Jo matatugo ma otelnegi kod jakom margi Henry Ogombe olornegi chopo e winjruok makare gi gavana kendo osewinjo ywak. Jojo manigi ler koa e kaunti ma Migori. Romo mano bire kinjori matatu kaachiel kod gavana ma Migori. Roma bende obiro banjore matatu bwogo weyo osuru ka ochakore tarik 24 mar dweni e kama winjruok ne obedo e kind kweth ariyogi kendo jiri matatu ne oyiedhi nyime kod golo osuru. Osuru nyok wachul chakre sani gik manyo thagowa waseloso. Ushuru ndio tegemeo letu. Wadhi chule chakre sani kendo ang'enu winjo kamora mora matatu operators. Tend matatu irandika ne ochwalo ywakgi mok tin 5 ne gavana ma Migori Ochilako. Ywak ma oting'o tieko pi mapong'e kuondego mag chung'o nyamburko kata stand kaachiel kod keto ler e kuondego. Ger bus park kendo pi manyo nie bus park manyo hinyowa dhi rumo. Wago erokamano kendo gavana wacho ni biro romo kodwa mamiwa pesa mag loans mag empowerment. Wacho to biro formo team madhi loso kaka geche nyalo ngado seat mwaket iluongo ni sticker magari ko gari ngado sticker for 1 month. Gari mora machunge along the highway, you will go in for that. Geche duto te nyaka park in the bus park. Mako yudi hoko tidhi neno gi wang'i. Bang' bedo kod twak mane okawo kinde mar seche ariyo, gavana ma Migori Ochilako kod jotend jo matatu ne ochopo e winjruok kaka idhi ket tim ywak maggi. Ka gik mande to weche wa mwawacho oselosonwa te. Barabara ma Kababu nyaka piny oyie gavana marwa wacho ni dhi lose. Koro wakwayo jowa ma jo matatu te ni isumano wango waseloso kaka jotendu watiuru kama kawaida. Mosechando gi ahinya en ni tudruok pok obedo maber e kindgi gi ofis mar gavana. Wawinjore ni tudruok no dhi bedo maber. Gik ma gikwayo te en ratichgi mondo gikwa kendo kaka sirikal we kind kawuono gi wuok tich mabiro waloso chenro maber mar kaka wadhi tieko gik machando gi manokete andike go te. Jakom ma matatu e kaunti ma Migori Henry Ogombe ne wacho ni koro gidhi nyime kod golo osuru ne piny owacho mar kaunti ma Migori. Kendo wawinjore ni kochakre sama wa aikani jo matatu te chulo osuru e Migori County. Koro walando ne joge wan kochakre sani wachulo osuru. Weche ma wan go Keancha, Sori, Rongo, Migori, Karungu, gigo dhi nyime kendo osegolo timne madhi kuondego madhi hakikisha ni gimoro amora mwawacho odhi sawa. George Juma, Ramogi TV, Migori.